Anyuola mar rawera mane ondhigi apisas mag rito le mag bunge KWS ndalo 10 mokalo e gwenge mag Nakuru okwayo doho ma Nakuru mondo omigi ndalo achiel mar rango malong'o duoko mane ochiw gi apisas mag KWS kod okwach kich ma Nakuru ne doho bang' kane odonjnegi kod lal mar rawerano. Jokeno ne ratiro mag oganda kanyakla kod familia mar rawerano onyono piny ni gidwaro mondo apisas go oduog rawerano kangima kata gikel ringre mare poni ne osenege. Lydia Okeyo noluwo wachni kendo mae report mare. Lo apar nyaka ne rawera moyangi kaka Brian Odhiambo lal, familia mare pod ywago ratechgi ka gidwaro mondo migi wuodgi. Familia no ne odhi e doho kendo donjo ne obila ma KWS kanyakla gi apis okwach kich ma Nakuru East Sub County mondo migi duok penjo e wi lal mar rawerano. Duoko mane gichiwo kawuono e doho kata kamano kind Brian ochiwo kwayo mondo migi ndalo achiel marango duoko no magiwacho ni raria ka giduogi e doho chieng' tich ang'wen mar dhi mbele gi bura makamano. As of now, we have received responses. They're quite lengthy, and we sought for time to have a look at them, one day to be precise, so that then we also file our responses and we can then come back on 30th. I believe that is on Thursday, to take further directions from the court respect to the disposal of the petition for habeas corpus. That is the production of Brian in court, alive or dead for that matter. Jokedo ne oganda oramo ne gidwaro mondo mi apisa go ochiw Brian ne familia mare kangima to ponone osekaw ngimane to gichiw ne giringre ne. KWS Rangers know where Brian is, or they know where his body is, and what we want is Brian to be brought back to his family. Hiyo ndio mambo tunataka Brayo, na sisi hatutasimama, hatutasita hadi tuone Brayo either dead or alive. Lazima tumpate. Na serikali tunawaambia, Wakenya wanaangalia. Hii ni kesi ya wazi kabisa. Ushahidi uko wazi peupe. Alichukuliwa mchana, kila mtu akiona. Leo hii wanacheza michezo ya paka na panya. Hawataki kutupatia Brian au mwili wake. Gise otend KWS Manakuru kuom lingthi ewi wach mar lal mar rawerano. Kagiwacho ni kitelo makamano ema osebedo ka ketho nying sirikal kaluwore ni ok ginyal golo duondgi e weche mahinyo ganda. Katika KWS kuna mkubwa wao ambaye kwa kweli hajaongea tangu mambo haya yatendeke. Na hawa ndio wanaletea serikali jina mbaya, kwa sababu yeye angekuwa mstari wa mbele kutuelezea ya kwamba maofisa wangu waajibike. Familia mar Brian nyochopo ya pise KWS chieng' wuok tich mariango wenge jogo magichich ni ne ondhiye. Chenro mane giwacho ni ne onge tiende kaluwore ni apisa mane gichichgo ne ok ochopo chenro makamano. Brian wacho ni ne ondhi gi apisa ma KWS mane olal kode kanyaka sani pok oyude. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ramogi wakaw ywe mokwongo e weche manyien mag duol odhiambo ma kawuono. Erokamano kuom yiero Ramogi TV.